Nitie paro mosegol ni pesa affordable housing kaka ichoke ir jotije cha mwalimu ni de kawe akawa to kete skunde ni de en paro makare iparo nade ingi gima timore nyathiwa e piny kaendi ni Kenya kaendi ka dinocha ni beni wakao siling achiel gi simon kuom jok matiyo te to kete education pesa no kola siling achiel gi simon achiel gi simon iwinjo ni manendo onge ng'amoseno ni manendo step malo to gimomiyo gihero pesa nendiro mo pesa di sego kwano ne nyiswa ni en pesa mok tin nikech ka jok matiyo gin milion achiel to siling achiel gi simon e dwe ka dwe ne pesa ma ugolo kanyo kato kendo koro jok mang'iewo chumbi bo miwa kata mlotongolo ariyo jok mang'iewo sabun to miwa simon dikoro weche mag somo gi endi ok theki dikoro ok theki gima bero nuoyo kendo ni somo nie mamiyo warom to chalo ka gima jok manie telo ok dwa ni mondo ji obed marom en gima lit ka ni wacho ni tie kwan mamalo gima lit momiyo anyisi ni affordable housing kata beno ber en project maber na so many ways nikech ka diponi ndocha ni nyalo puonjwa ber affordable housing tende gima nonego bed ni wakawo nikech ka diponi wan ga affordable housing to wan ga dieri ni ng'ato ka ng'ato biro neno mach ng'ato ka ng'ato biro bedo gi pi ng'ato ka biro bedo gi yo to ng'ato ka ng'ato biro bedo gi security koro wan ga dieri ni welo mabiro Kenya ka gidonjo Nairobi to wang'e ni Nairobi nigi 5.2 nikech 200,000 gin welo modonjo ka to kaka wantie sani kata ogera affordable housing to pod ok wabi ng'eyo welo modonjo ka nikech ok opuonjwa the value mar housing scheme ni penyo moko penyo to ng'abro ng'eyo affordable housing koro kanyo bende nitiere problem sani endi jok mindiko makanyo to koro apoyo sirikal masani ni osendiki jopuonj mang'eny kata bende pod wan gi fuok mar jopuonj modong' to onge sirikal mosendiko jopuonj malo sirikal ma wan godo mano gisetemo to ing'e ni migepe mamoko to ji riembe tich private sector ka onge koro ere ng'ama dhi chulo affordable housing onego bed ni wan gi gimiluongo ni corresponding development in terms of employment mondo koger udi miyo achiel ibiro ng'iew milion 3 to onego bed nitiere ng'at manyalo chule after 10 years to ka koro jok manyalo chulo gigo ok nyal access these houses wan kaka jopuonj adwa manyisi ni wan jopuonj wan gi gimiluongo ni mwalimu cooperative kendo nwagero udi moko kamiluongo ni Kisajo i Masaika koro igni 10 down the line kata nus gi pok ong'iew ng'amonjo bed ni ng'iew gi jopuonj jopuonj monego bed ni mane igero negi mondo ng'iew gi to koro jopuonj gende ma koro kendo ne pok ong'iew gi to kendo ma koro wachako waduwa invite jok ma private mondo ong'iew pod ok ong'iew gi mano example manyisa ni affordable housing kata ong'iew kata oger to ji mang'eny ji matin di mabiro donje koro jok ma gik mondo chwa luoro ema pur biro medore ni jok manigi pesa biro dhi rundo udigo kato koro gi speculate mana kaka jok moko kawo land speculate sani e piny maloro Nairobi ka iyudo ka jok manigi low koro ema uso ni bei mamalo mochiko kuma ni malo no to koro ok en affordable mwalimu antiere gachiel kuom jogegi